Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano, Nyasach ono, Nyasach nditi. Apaki e sechegi mondo imiya thuolo awuo gi jogi. In jawinjo kendo janeno mar Lolwe TV. Awinjo ka Ruoth oketo wach e chunya mondo awuo kodi e wach mondiki. Ondiki e muma mar Zaburi 124 mawacho niya: achake achiel nyaka bich tatieka tieka. Kadine bed ni Ruoth Nyasaye ok jakorwa, to ang'o madine otimorenwa? Kadine bed ni Ruoth Nyasaye ok jakorwa e kinde mane wasikwa omonjowa, to dine gimuonyowa kwa ngima. Ka mirima mager ohewo gi kodwa, ohula dine oywerowa mabor, chutho pi dine oimowa, dine wanimo e pi mabubni malich. Adwa na wuo e wach masesomono, Nyasaye mondo gwedh wachne. Daudi ma wuod Jesse emondiko kama somono. Tiende ni muma mar Zaburi ondik kod ji mang'eny. Daudi ondike, Solomon ondike, Musa ondike, ji ondike mopogore mang'eny. Tadwa na Musa bende ondike. Tadwa na wachni ni masomo ni to Daudi emondiko. Nyaka yawuot Kora ondiko muma mar Zaburi. To adwa ni mondo wachni wach moro. Ni Daudi ka osea maji oseneno, maji oseduogo e meko mar jo Israel ne Daudi ka Jesse oneno adiera ka ji oduogo Jerusalem, wasik jo Israel manomonjo jo Israel, moko nomonjo gi e thim, moko monjogi ka gisedonjo kama gintie sani Israel. Pinje machalo kaka jo Jordan, jo Hibus nobiro mochako monjogi. Pinje machalo kaka, aparo ni ng'eyo ni Jakobo ne en gowadgi miluongo ni Esau. Joka Edom gin joka Esau, tiende no ogira makwar, be nobiro momonjo Israel gi lweny. Ne gidaki e chandruok maduong'. To kata Daudi mondike ni ng'eyo malong'o ni ema noreso jo Israel e lwet Goliath ma ja Filistia. Koro kawuoyo kuom Nyasaye mosereso jomoko kata mosereso jo Israel, tadwa ni winja. Israel thothne no samoro weyo Nyasaye mar Israel ni, to lamo ni seche manono, to mano ne miyo Nyasaye makogi to tero gi e twech kuom ndalo mang'eny. To bang' mano Nyasaye chako resogi e lwet joma makogi go. To sama noseresogi, ema koro Daudi ka Jesse wacho ni to dine bed ni Nyasaye ok odoko jakorwa, donge wasigugi donegowa. Kendo wacho maler ni donge pi mabubni dotiekowa. Kendo wacho maber ni donge lweny doloyowa. De watho koyokre, onge ng'ama dodong'ie kata katimo nende Nyasaye. Dine Nyasaye mwalamu mar Israel ok obedo jakorwa. Opaki Yesu ja Nazareth. Dine Jehova mar oganda lweny, malo lweny pile, ma jamadari mar lweny ok odoko jakorwa. Dine jal mung'e lweny mar anga, mar lowo, nyaka mar nam, ung'eyo inji kavu, dine ok odoko jakorwa. Dine ok walo lweny, dine ochamwa kwanumu, kendo dine ngima olal nono. Dine Nyasaye ok odoko jakorwa. Kata sama wuene, adwa na wuo kodi mama, adiera king'iyo ngimani, kumiae gi kumidhiye. Kumiae nolil kamudho mandiwa. Ni ae chan kod chong, ni ae chandruok maduong' kata kia dalau, ne mudhe mantie.
ng'uono manine no onge isome yora chune jal misolo mana gik matindo mag tengu mag gweng kichori e klas mambele ni dhi sekondari mana kiuso nyaka lewni nyaka dik manodong e pacho no uso nikech somoni samoro be ne dhi duogo ibet kata dwe jariye kidok sikundi no yware ma dongi neno ka samoro jochiende awach ni jochiende makoru kuma ne ai manonyuolie dichuo noramo ni onge ng'ama ber manyalo wuok malong'o e dala u ne gisiko gimonjo gi lweny. Apako Nyasaye maduong', apako thuon mathuondi. Dongi neno ka ne gimonjo u lweny mawuoye mane giwacho en ma ne gitamo jodala usomo mano lweny ne gitamo jodala ubedo gi mwandu dier masikong dier matulai mayuak en dier masikutu makata nyako mawendo motedo dala u isemo ma nikech dier madala u mawasigu kelo. Dongi neno dine Nyasaye kodoko jakori kata dichuo makori tedo neno no setam mo wacho dala jo chanti omi ang'o Nyasaye mano mako badi emomi bedo dhano ne ging'e kendo kisomo kama somo no kidhi piny to wacho niya onego waduok ni Nyasaye noero kamano kuom golowa kendo dadowa e lwet jasigwa. Dine Nyasaye no kodoko jakorwa kata mano kimi donegowa. Dine Nyasaye kodoko jakorwa tuoche mag atma donegowa. Dine min Nyasaye kodoko jakorwa in dichuo de okikendo kolure gi ran manie gundu kamiae de ok yudo nyar ng'ato mikendo midak go de ok Nyasaye modoko jakori kata nyithindo ma in gariyo go ok di yudo to kidwa ng'ina wata dier itieko higni adi kionge kod nyathi dongi budho miywayo midwaro kuma juoke motamore to Nyasaye emoduogo dadi e lwet jochiende mag lur momiyo in gi nyathi luongi ni min dadi. Dine Nyasaye kodoko jakori kata ot midake no dionge go donge ni pango te shopping center ka pesa onge bang'io golo ni dong kionge geno wasigu manodagi ni okinyal gedo dala u donge Nyasaye ema nodoko jakori mineno hono ng'iewo lo midakie. Dine Nyasaye kodoko jakora dine Nyasaye kodoko jakorwa usiepna ditimo kanye lweny maniero manigoji tichuhi gi pala kunde liete gi kunde liel ini maning'e lweny chiro ng'ato ne ok duoki kendo kane ng'ato duoki tigoyo mano bi ng'eyo tapenji mbese ni manutimo go maundu donge ni elo sani to in donge neno ka Jehova maki ngima. Dine Nyasaye no kodoko jakori dikoro in maiti jambasi manukwelo go kod bune otieno kuturo dhoudi mag ji to unego jomoko gi bunde joma ne utimo go mago dongi neno kama gora usetero to iti dong nang'o idong nikech Nyasaye odoko jakori onegi dwar Yesu no ikona jabu ja Nazareth iresa helwet wasika koseramo nitieka awuoyo kuom Yesu thuon manyalo dadi elwet wasiki dine Nyasaye kodoko jakorwa tuoche mag ndulme manego ipinye pi kate mach
donge dosenegi ka ok Nyasaye mane odoko jakori dhi timo kanye? Simba ma dhod Juda noruto matek ochimo dala uter ka wasigu oseng'wani ka ng'ama ong'wano nget, iteri kar tho, iseng'ado hope ionge go, isembite dhi samoro ne inie ward, ipimo tuo to ok yudi, iketo masinde madongo, duoko tamore, ngimani ne medre bedo marach, itero reme lab, itero kege lab, itero oke lab, duoko duogo ni onge, okel jius kanyo, giring'o michamo, tuo dagi ok inyal chamo, niseneno marame wang'i, iseneno tho, to dine Nyasaye ok odoko jakori, dikoro in ma iti awachoni, dine Jehova ok odoko jakori, dikori onge disetho, dine Nyasaye ok odoko jakorwa, lwenje doloyowa, tawuoro Nyasaye maduong' manowuok e polo mondo obi obed kodwa, otimo lweny gi ng'ong'o, koting'o rembe e lwete, ong'iso jopuonjre ni mae remba, madhu pile kuparago, remb Yesu no emotimogo wasigu e lela e pap, otimogo jochiende e lela, sama jachien noneno rembe, nobolo ngimani piny, oboli kiwuok e tuo, jachien nogonyo lwete weyi, sama noneno remb Yesu, ma pok oketho, pok otimo richo, jachien nobolo ngimani piny. Apenji nyamera, apenji owadwa, dongi ng'eyo dine Nyasaye ok odoko jakori, dikori onge, dikori selal? Apako Nyasaye maduong', owuoro gimomiyo jomoko dwaro nochun gi wach Nyasaye, to ging'eyo kuma Nyasaye ogologie, dine Nyasaye no ok odoko jakorgi, sum dino onegi chon, dine Nyasaye ok odoko jakori, dongi neno ka nyimini ni 4 dak e ot otamo, to iti dak e ot, kik ipar ni jochiende neno maber, ginyalo monjo lweny, maka ok Nyasaye modoko jakori, samoro odno dikori onge, nego wadog ir Yesu, jal ma wasigo luoro. Daudi ka Jesse wacho niya, dine Nyasaye ok odoko jakorwa, do Filistia do tiekowa, dine Nyasaye ok odoko jakorwa, jo Babylon do tiekowa, dine Nyasaye ok odoko jakorwa, Jasuria do tiekowa. Ibenda dwa ni ng'e, dine Nyasaye ok odoko jakori, alsa, orip, kansa, neko, njaga kod kong'o, wura do tieki maler, mage wasigu manomaki, madine bed ni Nyasaye ok odoko jakori, dine gimaki oko, dine gitieki kapod ngima. Duong' odog ni Simba ma dhod Juda, duong' odog ni nyakwar Jesse, duong' odog ni nyakwar Obed, duong' odog ni jama tie, jal manochweyo piny gi polo. Ayubu penjo, ere ng'ama ong'eyo giko mar nam gi tung' mar piny? Nyasaye ong'eyo. Yesu ja Nazareth, onge lweny misedhiye moloyi, in gi teko pile, lochni osiko. Daudi oparo, dini onge ruoth, dotimo kanye gi wasigu, dotieko Israel. Abenda wacho niya, de onge in ruoth, datimo kanye, wasika doketa piny, to ibenda wuoyo kodi mama, dichuo manena, bing'e ni wasiki go, ok yuebe ok nindi, kata niseloyogi, giloso plan B,
giduogo gi yo machielo. Dwaro ng'ama manne gi Yesu, dwaro ng'ama donjo ei remo, dwaro ng'ama donjo ei Yesu, momunyo Yesu ngili, mawacho niya, kata oduogi tawinjo ka jal manie iya duong' molo jal manie oko. Ang'eyo ni ok obi loya nikech jal man go noseloye higni 2022 mokalo. Dwaro ng'ama munyo Yesu, makata wasigu biro marom nadi. Ojatir kaka Daudi ka Jesse, koni kata Goliath duong' matalo got, kawuono abiro time mbele jo Israel gi jo Filistia. Abiro time tir mondo jo Israel nyaka dog gagoro, nyithindo jodongo nyaka dog gagoro. Ang'eyo Nyasach Israel, ang'eyo Nyasach ono, ang'eyo Nyasach ndiki, ang'eyo Nyasach lweny, ang'eyo Ataki, ang'eyo Janazareth, ang'eyo janabi, ang'eyo rabi maduong', Nyasach ono, Nyasach ndiki, Nyasach Shadrach, Meshach kod Abednego, Nyasach Ibrahim, Nyasach Jakobo, Nyasach Enoka, Nyasach Isaya, mawuod Amos, Nyasach Elijah. Ang'eye thuon marach makalwenyo monjo, jal mogeno obiro kotiekre te kalepi otimo remo. Isaya onene koa Bosra kalepi otimo remo te, obiro koting'o loch e lwete, obiro koa e piny Edom kosetieko wasigu te mag Israel. Kata sani wasiki moketi piny otami bedo gi kwe, otami bedo gi kwe. Yesu Janazareth oseikre sani, odwa timo gi tir moro ka moro, odwa yiecho maremb gi biro kire kuome. Simba ma dhod Juda, nyakwar Jesse, nyakwar Obed, jal mong'e gima kia to ng'e gima ikia, awuoyo kuome. Simba ma dhod Juda, jal malwenje tek. Ipenj Farao, sai nomonje gi jolweny ma ok oting'o bunde kata sere, ma ok orwako uniform, ogwal mage jolweny mane Nyasaye omonjo go Israel, omonjo go e piny Misiri. Lwang'ni mage ba nomondo kuno, mago de ringo kaka wenye hewa. Nyasachwa ok bibiro kaka iparo, unyalo biro gi gik mang'eny. Sama monjo wasikwa ukelo nigi tuoche magalagala, sama monjo wasikwa ukayo gi e paro, sama monjo jo wasikwa ok en gi method achiel. Awuoyo kuom gi jal ma wasigo oseketo piny maonge yweyo, ma ji neno ni ok onyal. Ineno ka ndaloni odong' matin, kaka ngima teri, ionge duoko, iwinjo ka ngimani olal. Kiparo chien kaka nidongo, kaka nibet maber e odu kanyo, tudonge chak, tudonge pesa, tudonge nyalo. Baba u gi mama u nodhialo u, nodak malong'o, sikul malong'o, ato tinde ogongo gwari, idong' kiwuoyo kendi e ndara, iparo kindeni machon kaka wasigu tieko. Yesu Janazareth emuma masomo oseikore mar goli e lwet wasigu no. Apako Janazareth, apako jadolo mar jodongo. Yesu no kuom wasigu ung'e Yesu msalaba malo nomagi loch kod teko gi nyalo, oduoko kuom jomoyie, nomayo wasigu go. Nikech aparo ni ng'eyo ni wasigu no okawo loch kuomwa, negi mayo wa mamlaka kawan e puodho mar Eden. Dhano nodong' nono, ma kata tong' gweno nego nodong' nono, kata yien mane en gi teko kuome oluoro, to teko no msalaba nomagi kod nyalo moduok kuomwa. Jamowar nigi teko
ajuaga ok nyale, ng'amo war nigi nyalo, wasigu oloyo, ng'amo war nigi duol, onyalo wuoyo mapolo winji, ng'amo war nyalo timo neno kuom gik madongo ma Jehova timo. Wuoye Yesu kingi chieng' jaler en ka mar dado ng'ato e lwet wasigu. Daudi wacho dine onge ruoth, dine onge Nyasaye, dine onge Nyasaye Elohim, dine onge Nyasaye Nisi gi Rafa, dine onge Nyasaye Jire. Wasikwa do tiekowa, do muonyowa kapod wangima, tute mag pi do tiekowa de wanimo. Tajabu chieng' jaler notimo ono. Farao ne ok onego jo-Israel, Babylon ne ok otieko jo-Israel, Asuria ne ok otieko jo-Israel. To kara ok tieki, ng'ama Nyasaye odoko jakore. Ondike muma niya, kadine ok idoko jakorwa, wasikwa do tiekowa. Ng'ama Nyasaye odoko jakore ok tieki. Apako Nyasaye maduong', ok tieki. Kati bigi bilo miago Tanzania ok tieki. Awacho ni kati kao mana ma Kenya kagi, midhi Mombasa mirugi ma Ukambani midogi piny Luo, nidwa lao ng'amo war ma Yesu muonyo molalie Yesu, ok iyudi. Awacho ni ato kidwaro to tem ng'ano wa, awuoye gima ng'eyo, awuoye nyalo mar Nyasaye. Enie moseresowa e lwet wasigu e lela ma ji openjo ni to en gi Nyasaye mane. Jomuwar osekalo nyaka Dagla gi Nawi, koduogo ka ngima ok otho, ma jogo wacho niya, jalni nigi jin, onge, en mana teko Nyasaye, ok negre. Ng'ami nego japiny ma ok oyie kuom Yesu, kata suna manegi suna kokale mbele ne kama tusema to ng'amo war mopong' gi roho gi miwafu mar polo. Jalno muonyo simba, oteku mar simba ni kuome, onge. Jobilo oseduogo ni ok nyal, Jonawi oseduogo ni ok nyal, ji oseduoko ripot ni wedi gi ng'amo war. To ka warruok nigi teko, in pod irito ang'o oko kanyo? Irito ang'o? Ang'o mirito? Injili onego ywayi, Injili onego ng'isiyo, Injili onego nadi mibi, onego gami to gemi. Injili ratego lwete otimo nyinyo, kata inie chuodho mar obibi mar otodo, Injili biro rie lwete mabagami miwuogi. Noreso jo-Israel e lwet wasikgi, wabende Injili no oseresowa. Dine onge Injili, an wuod ogola dikora selal, dikora se onge. De onge Injili, ngimana dikora selal. Kang'iyo mbesena mane wawuothogo, wamielogo thum, sani onge. Apenjo ga Nyasaye, ang'o matimo maber? Ayudo ni onge, mak mana ng'wonone emosedhi koda, omiyo pod adong' ayalo Injili. Dine onge Nyasaye, wasikwa do tieka. Dine onge Jehova, wasikwa do muonya. Dine onge Yesu, dakwa me kut mandiwa, pige mag bar dolal koda. Ta waro jola moting'a malo. Duong' odogo ni simba, duong' odogo ni Ja-Nazareth. Dine onge Nyasaye, jolwenyi be ing'eyo ndikoro onge. De onge ruoth, ng'ama dong'eyo ni dalau kanyo di ng'iewe mitoka midonjogo. Dine onge Nyasaye, ng'ama dong'eyo ndi kendo dhako makoro unyuolgo no, donge chuny misumba nie dalau. Donge Nyasaye modadie chuny no oko. De onge Nyasaye, doke nyimi mpiro nyathi mikete chongi.
dongi ng'eyo ni chuny kisoni ni rembi to dine onge Nyasaye dikori seiko gi mang'eny omi neno kothi kawuotho ineno kothi chiemo ge mesa dine onge Nyasaye donge dok ineno to tich miwacho no matine chuny moro sungri chuny sunga omaki ni tiyo dongi ng'e kaka ithagori kata yudo tijno dongi ng'eyo kaka obedo matek to sungo wa kanye dine onge Nyasaye dok iyude dikori neno malich mana kaka jomoko neno onegi ng'e ni Nyasaye to timo ng'wono aneno konego alam gi jomoko ma pod wasigu odeyo piny maonge mamlaka to onge loyo manyalo timo go neno kaka Daudi notimo yalamo e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Agoni erokamano tino sani, agoni erokamano dichieng' ma kawuono, agoni erokamano okinyi masani. Nyasaye atimie ondo ne mama no kamubete ne adichugo no kamubete gi kijana no Nyasaye wasigu sesande oseneno lweny ma ok mare osekale kut osekale nembe oseidho gode oseneno chandruok osechaye wasigu osedie piny onge muya mar chung' malo jatuo no Nyasaye kik wasigu muonye riebadi kama tieno mondo yud chang oyud ng'wono chung' malo to liwet wasigu par dalawa par dalagi Nyasaye maduong' par dala ng'ato ka ng'ato par od ng'ato ka ng'ato parna jaoda masili na pio ugola kane piny Kabiria parie jatich Nyasaye Amos mawuodo dera kane piny Kabiria gi James Wood Kanyamwa parie jotichni Nyasaye maduong' parie Nyasebo Manyawera kane piny Nairobi kayalo injili parna Eunice Atieno Nyalego moteda lego parna jolweny mayalo wachni e ministry of the finished work at Calvary e Kenya mangima megi ng'wono gi miwafu par jolweny te Kenya mangima par Lolwe management par Nick Mabud Seme par na Nyasaye jolweny mochungi wachni alamo kan kod yie ne ruoth setimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Wach mawacho samoro idwaro ni mondo alamni wach moro mathagi samoro nitie kaka jochiendo di piny kaka ichung'o tami e lweny madhi to duogo ma en namba bibiro gochona mondo watudre kodi alamni Nyasaye 07 400 87 57 5 anuoyo 07 400 87 57 5 ndik beno ndike TV kanyo alemo e kanisa miluongo ni The Finished Work at Calvary and Bishop Samuel Maroche Ogola kanisa yudre Olympic kidhi Kibera kami estate miluongo ni Olympic kanye kama wantie ka in gi thuolo tinyalo biro Jumapil mondo walam kodi e weche mathagi. Amen, amen, amen. Achiwo ne Yesu